Sukari kawuok e pinje maoko nikech kembe ma pacho ka golo sukari moromo. Lusaka noloso e kinde limbe manotimo e kambi sukari ma Nzoia mar rango chal mar kambino kaluwore gi ng'ur ma osebedo kowuok kuom jotich e onge lwasi maber mar tich e alworano. Bende okwayo sirikal mondo orid chike mar kedo gi sukari ma ok opuodhi mosethiro sekta no. Direkta mochung' ne weche mag tudruok George Muruli bende oseweche mitudogo kambi mar sukari no ni jotich onge gi lwasi maber mar tich kowacho ni jotich ichulo maber kendo e wang' sa omiyo ok onego med propaganda mag siasa. Nataka kuuliza vitengo vya serikali ambao wanahusika hasa katika mipaka zetu, tuzuie sukari ile kutoka nje kuingia, because tumehakikishiwa kwamba na mmeona nyinyi wenyewe kwamba sukari ile tuko nayo inatoshelesha mahitaji yetu na pia hata kufanya export kupeleka nje. Kwa hivyo ile sukari inakuja kutoka nje tunataka isimamishwe, kwa sababu we have enough stock to take care of the country and to even export. There's been a public outcry on late payments to farmers who have supplied their canes to this factory. I don't want to be exclusive, but the reality, the brutal facts are that late payments have been occasioned by the influx of illegal sugar that is getting into the country.